Nyakwaromogi tarik 7 dwe mar achiel higa ma 2026. Abromosi ni Happy New Year nikech ma itelo mokwongo ma waromo e higa ni. An gi geno ni ichako higa makare kendo nitiere kod chenro mopogore opogore midwaro mondo mi chop kare e higa ni. Omiyo Happy New Year. Wan geno ni Nyasaye biro konyi chopo gi kare. Machiegni weche manyien mag migago mag weche ma wamiyo pek. Jatend piny William Ruto bago romo mar twak e okenge makedo gi kuong yedhe ma ok opuodhi e pacho ka. Ganda kaachiel kod jotelo medo oro ote mag paro mane Senator Raila Amolo Odinga chieng' mare mar nyuol. Apendos jak tim ne jomaundu mane okwalo masinde mag kompyuta dek e log tich mar Tesendo Bila e sub-county Mambita. Machiegni Nyakwaromogi nena ka intiere kanya nyalo goyo koda mbaka na otegi mag higa manyien. Nyinga Ochieng' Emmanuel, bed kode chakruok nyaka giko. Ka wachako gi wach mar sigana mar odiochieng' manyuol, en ni anyuola mar Odinga ogero kamano ne oganda jo Kenya duto kuom ne chung' kodgi e kinde kuyo mar tho mar ogaye machon mar duond bura mar ODM Raila Amolo Odinga. E ote makende mochwal ne ute fwambo anyuola Raila Odinga lero ni kata bedo ni odiochieng' ma kawuono odiochieng' nyuol mar Raila, ka ento osenindo, chunygi opong' kod geno kendo chwalo puoch kod pak ne jatend piny Kenya, jalup mare, piny owacho duto kod komiti manochano chenro mar ik Raila kuom tiyo tich makare kendo ni Raila noiki kod nyadhi. Cynthia Onyango ni kod mathoth. E oboke makende ma tarik 7 dwe mar achiel higa mar 2026, tarik ma bende en mar nyuol mar ogaye machon mar duond buch ODM Raila Amolo Odinga, tielo mokwongo nyaka ne ike, anyuola mare ogoyo erokamano makende ne jogo duto manoriwore kodgi kinde kuyo mar tho Prime Minister machon Raila Odinga. Erokamano makende bende ochwal ne jatend piny William Ruto, jalup jatend piny Profesa Kithure Kindiki, jotend migepe Musalia Mudavadi, jotend sirikal duto, kaachiel kod kamiti duto manobedo piny kendo chano chenro mar ik mar Raila Odinga kendo neno ni obedo kod nyadhi mamare. Anyuola mar Raila Odinga bende ogoyo erokamano ne Prime Minister mar piny India Narendra Modi kuom chano chenro mar chwalo ringre Raila e piny Kenya kuom kinde mowinjore, jatend piny machon Uhuru Kenyatta, jatend piny Nigeria machon Olusegun Obasanjo, jatend piny Ghana machon Nana Akufo-Addo, jatend piny Tanzania machon Jakaya Mrisho Kikwete e kind jotelo mamoko. Governors duto kod tend loch gwenge bende okodong' chien ka puoch makende ochwal ne gavana ma Nairobi Johnson Sakaja, gavana ma Kisumu Anyang' Nyong'o kod gavana ma Siaya James Orengo. Anyuola Raila bende ogoyo erokamano ne jatend jolweny Charles Muriu Kahariri, spika mar od bura mamalo Moses Wetangula, spika mar Senate Amason Kingi kaachiel kod jood bura duto kuom chano chenro kendo neno ni ik Raila Odinga otimore maonge tungni moro amora. Erokamano moyiedhi bende ochwal ne tend lakteche mane rango thieth mar Raila Odinga kotelnegi kod laktar David Oluoch Olunya, lakteche duto kaachiel kod mago ma kar thieth ma Deva Martha Kerala e piny India kod jochiw thieth ma Nairobi Hospital e boma Nairobi kuom kony mane gichiwo e kinde ma Raila Odinga ne manyo ngima. Jotelo mamoko manowuok e pinje maoko, jotend duond buch ODM, jokanyo, osiepe, Jo-Kenya kaachiel kod oganda duto manochung' kod anyuola mar Raila Amolo Odinga duto chwal negi erokamano moyiedhi kuom chung' kanyakla e kinde kuyo mar tho Raila Odinga. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano Cynthia Onyango. Odiochieng' ma kawuono Nyakwaromogi odiochieng' nyuol mar Senator Raila Amolo Odinga. Jatend piny Kenya William Ruto otelo ne Jo-Kenya e paro odiochieng' nyuol mar mosenindo migosi Raila Amolo Odinga odiochieng' ni ma kawuono. Ruto ote mare mar paro odiochieng' ma kawuono ne odhialo migosi Odinga kaka jalno manochiwore kendo ne ohero Kenya gi chunye duto. E ote nolero ni migosi Odinga ne ochiwore maneno ni Kenya obedo kod kwe, dongruok e yo makare. Thuolo ma kamano bende ne okaw kod oganda Jo-Kenya mamoko kaachiel kod jotelo mamedo oro ote mag paro mano Senator Raila Amolo Odinga e odiochieng' mare mar nyuol. Migosi Odinga ne owito ngimane tarik 15 dwe mar 10 higa mokalo kane rik dhi nyime gi yudo thieth e piny mar India. Odinga ne onyono higni 88 odiochieng' ma kawuono ne bed ni pod ongima.
Kamano nyakwara mogide bed ni migosi Raila Amolo Odinga ngima gi higani doje higni 81 kaluwore kod kwan higni mane osedak e piny ka. Nyasaye omed keto chunye kama okwe ka oyweyo. Jatend piny Kenya William Ruto bag romo matwa ke okenge makedo gi kwong gi yedhe ma ok opuodhi. Romo ni obagi kar jot ma jatend piny kendo kelo jotelo mowuok e bede migepe mopogore opogore e piny owacho kod riwruoge moko mag piny owacho. Romo no geto kedo kod yedhe go e pacho ka mosirocho ngima kod chenro mathoth. Jatend piny otielo pek kod buche ma yedhe go osekelo e pacho ka mayango ni osebedo ohinga e dongruok mar ochumi. Jatend piny ogolo paro mopogore opogore wi chike moridi mag geto chiwo kum ne jogo masiro tiyo gi yedhe go e pacho ka. Bisobe kod jotend din mag Islam orwako paro ma jatend piny ka giyango ni mago gin okenge makare mabiro konyo familia mathoth to kod oganda moselal kaluwore kod tiyo gi yedhe go. Obila e kaunti ma Homa Bay ochako timo nonro wi kuo mane otim e apise 2 mag piny owacho mane lok tich mar tesend obila ma sub county ma Mbita mane jomaundu okwale masinde mag kompyuta 3. Jomaundu ne omonjo otur apis jatend obila mag okwach keche sub county no otieno manyoro mane gikwale kompyuta 1 kendo otur apise mokiewo kode mar jatend jomin weche do mathur ka DPP kama ne gikwale masinde 2 mag kompyuta. Kaluwore gi lipot mar obila, jonjorego ne omonjo apise go e otieno kama ne gituro dhoudi go ka gitiyo gi chuma kama ne gikwale mwandu go. Jotije apise 2 go mane odhi tich gokinyi ne obedo kod buok ka giyudo ka apise go tur kendo kuo otimore ka en tim mamako dhok kaluwore ne apise mane otur mokwale irito e bo seche 24 gi obila. Maling'ling mar obila bende yango ni apise 4 mag obila manyo rito apise go e kinde ma kuo ne otimore idadhogi. Kauke kaunti ma Homa Bay, rumbi malit kod kuyo kwako gweng' ma Kalieth e ward ma Sagameyan e kar chung' od bura ma Narok South. Tok jadek wito ngimagi tulo manomuoch ewi pok mar lo mar familia moro. Kaluwore kod joneno, achich mokwongo ne omonjo owadgi gi beti ma bende ne otiyogo e nego jaduong' gweng' mane ochopo kanyo matemo kelo thek kod winjruok. Wachore ni familia no osebedo ka yawari lo mar heka achiel. Jodak bende ne omonjo achich mane ochako monj ka en bende ginege. Ringregi otere kar kano ringre Malongisa kaunti ma Bomet seche ma nonro dhi nyime. Asubuhi tulipokuwa nashughulika kwa mtu ambaye aliaka kwa kijiji chetu hapa, tukasikia kuna nduru kwa msee anaitwa Ragony, mahali watu wameuliwa. Tukakimbia tukapata mtu anaitwa Victor ameua ndugu yake na village elder. Ningeomba kama msee kijiji tupatiwe security kwa sababu msee kijiji ndio nikoske au kuwa na usika na maneno ya shamba pia na ya familia. Na hii familia ya Ragony kuna historia yake. Ilikuwa heri ya vita tangu zamani. Kuna mwingine alikufa na hiyo mwingine tena aliua mtu ya mtu. Tulipata masimu wa wakazi wa Kalieth Central. Walituambia kwamba kuna matendo imetokea katika kijiji chao. So walipotuambia tukafika hiyo sina raka. Kufika kuna kijana mmoja anaitwa Victor Chirchir alikuwa ameua watu 2. Alafu kuna mwingine alikuwa amejeruhi kwa kichwa, alikata yeye kwa kichwa na kwa mkono. So sisi kama administration tunasema pole na tunakemea kitendo kama hicho. Nimekuja na backup nisaidie mwenzangu Edwin kwa hii visanga. Nasema tu pole kwa hao waathiriwa, familia mzima na kijiji na sublocation mzima. Odiochieng' mar adek chenro mag somo e skunde manie tong' mag Witembe kod Ang'ata Brako yudo ngunde seche ma dhao mar lo e gwengego pod ogoyo tach. Jonyuol, jopuonjre kod jopuonj odong' gi achiedh nadi kendo giyango gima gitim. Familia kod mier e gwengego osebedo kodak akicha ka girito mier maggi kaka yo mar gayo monj ka gikwayo piny owacho kadho kuom bede migepe manigi ting' mondo okel kwe mapiyo kaka nyalore e gwengego.
Sisi maisha ni magumu sana, kwa sababu kama mimi wamenipiga risasi, huyu DC alituma askari akakuja akanipiga risasi kwa tumbo hapa, ndio hii alama mahali iliingia akakrosi hivi. Hii ni operation nilifanywa hapa, na risasi nyingine walinipiga kwa mkono, ndio hii hapa. Kwa hii vita kweli unauma, kwa sababu watoto wetu wanakaa nyumbani na sasa hivi watoto wengine wanaendelea masomo shuleni, na sio wakati ya raundi moja, kila wakati, kila wiki, kila mwezi. Shida hiyo haimaliziki. Marisasi inapigwa hapa usiku mchana. Sasa watu wanatoroka kutoka kwa mapoma, hawakai wapange mipango ya watoto. Wanafunzi hawapo kwa sababu wanaogopa uhasama. Unajua wakati marisasi inapigwa hapa Ichameni, hakuna kujali kwamba ile ni shule wala ile ni nini. Hata kwa madarasa hatujaona, hata tangia shule ifunguliwe sijaona mimi mwalimu. Sina raha kwa sababu watoto hawasomi na tena hawali chakula. Mtoto ataendaje shuleni kama hakuna chakula? Alilala njaa. Waume zetu wanauawa, kama juzi mume wangu aliuawa. Sina amani. Na serikali ipo kesho na kesho kutwa, serikali inakuja eti wanataka kura. Kama wamemaliza makura zote tutapeana nini? Serikali tusaidieni jamani, kwani sisi si wa Kenya? Angalia sio hakuna watoto, sina hapa mahali ya kutoa pesa, nipeleka watoto shule. Nitatoa wapi? Kwa mimi ninalia serikali tusaidie. Nauma sana. Yaani unaona madarasa kama hivyo wanafunzi wako, madaktari tutatoa wapi? Wanafunzi ndio tunategemea wakuwe madaktari, walimu wafunze watu. Yaani nauma sana. Sasa ni saa ngapi? Wanafunzi wako kwa madarasa na wengine wanaendeleza masomo zao. Watoto wametoroka. Wengine wametorokea kwa jamii zao Tanzania, wengine wako hapa Kenya. Wangigeno ni kwebrobeti mondo miskunde chake yao etong mangata Barokoi kod Gwitembe. Kapodwa ntiere weche mag somo, jokanya sekta masomo dwaro mondo migao masomo kale kuom directors mag somo e county olundach jopuonjre duto manyocha timo penj ma KJSEA kendo neno ni giduto giriwore kod skunde mag senior school. Romano kelo kanyakla jopuonjre moko e county za par kod achiel mabako riwruok moko mag piny owacho ma Shofco. Yangore ni kamoro atamalo maduong' ma jopuonjre mag grade mar 9 nyalo leo ne donjo e skunde kalure kod weche mopogore opogore kamoriwo nok mar omenda. E romoni jopuonjre 3,956 ne okawo mayudo sir masomo 1,062 gin jopuonjre manyiri mane okonyore kapok ochopo higni 18. Today we are gathered to issue scholarships to over 200 rising grade 10 students from Nairobi County. So with the change of the education system, this is the first group from Kenya to leave junior secondary school and start senior secondary school. And we are thrilled to be able to provide sponsorship to over 200 in Nairobi alone. Nationwide, we are now providing scholarships to students from 11 counties with approximately 4,500 girls benefiting from those scholarships. The 320 children who are receiving bursaries and scholarships that you give to them, we do not take it for granted, because when children go to school, that is the only investment that we can make as parents to their journey and to their life. And thank you for making that investment and remembering the teen mothers, because having a baby should not be the end of your journey, and that continues the vicious cycle of poverty. So we are very, very happy. And I'm very happy. And I've seen how Shofco does things, because this is my first time to be successful by getting the scholarship. So I thank you. Apisas magobile boma Machakos timo nonro wi nek ma Chukdar more gwenge ma Mumbuni. Chukdar ma itoduka moro mano nigi otin ma piny orogodo kawuono. Chukdar no ne omonj kod jonjore na kachiel kod nyawadgi madhi nyime gi kedo ne ngimane kar thieth ma Machakos level 5. Ringre mosanindo kare kan ringre ma kar thieth no seche ma nonro dhi nyime.
Kama saa 12 nilipikiwa simu na mzee wa kijiji. Kijiji tunakiita Mwangaza, ni Lower Kiandani sublocation. Anieleza ya kwamba kuna watchman wamepatikana ameuliwa, ambaye anachunga hiyo maduka ama hii stage maduka iko kwa Ngongo, na mmoja ameumizwa sana. Na polisi walikuja kwa scene, wakafanya vile wanafanya maneno ya investigations, wakachukua picha za scene na wakapeleka mwili wa marehemu Machakos Level 5 Hospital. Mmoja amechukuliwa na polisi akapelekwa hospitali, ule mwingine baadaye amechukuliwa kupelekwa mochari, sababu alikuwa amegongwa na kitu aina ya chuma, lakini kichwa pande ya nyuma. Aswa hizi vitendo zimekuwa mingi hapa Machakos, sababu ukiangalia kutoka 24th, huyu ni mtu wa 6 hapa Machakos sahi. Kitu inatudhuru hapa ni mbaya, iko hapa restaurant. Huko iko night club. Na hiyo night club ndio tunaona kama inajificha hiyo watu wabaya. Kwa hivyo tunauliza serikali tusaidie hapo. Iangalie hiyo mbaya vile inaweza kuifanya. Hiyo tunauliza na hakuna kitu naokopa tukisema hivyo. Maana ni usiku mpaka mchana na watu wa moto watu wako hapo. Na ukienda hapo utakuta watu ambao hawajui. Kwa hiyo kitu na hata shule iko karibu. Hata tujui hiyo kitu ilipatiwa license namna gani. Dul mochung'ne riyo Uganda NCIC kod kwayo mondo kaw okang' mowinjore ne jaod bura machon Moses Kuria kaluwore gi weche mane opuso kuom jaod bura ma Naivasha Jane Kihara. Jotelo mawuok Nakuru County ni wechego nyiso ajara marach mokalo ahinya to kuom joma mine kane gitwak kod jofwambo Naivasha. Jotelo go wuok tung' mosuo gi Kuria ka giramo ni nyaka gimakne bure doho. Kuria nowacho weche ma ok ni kare. Jaod bura Kihara kude kod tho mar wuon pare gino makoro gikwayo bad migepe mochung'ne nonro mondo kaw ndamo mager. Nauliza commission ambayo inaongozwa na Kobia, inaitwa ya National Integration Commission. Sasa wewe nawe na unajiita mhubiri, kwani unaangalia nini? Kama ungeona hii matusi ustaki huyu, wewe unaangalia nini? Ama pia wewe unapelekwa na remote control. Na unajua mambo ya commission zingine ambazo ni constitutional. Wale watu wanasimamia, they are not independent. Wewe mtu akitusiana wanaweka. Kwa hivyo tunauliza pia Kobia, chukua hatua kwa hii mtu ambaye anaitwa Moses Kuria. Achukuliwe hatua, na tunataka kuona Kobia ukichukua hatua. Ama kama sivi hata wewe uhame. Na tunakataa kabisa maneno ya siasa, wanaume kukua wanapiga wanawake. Na hasa kwa maneno. Tunaenda katika siasa, mwaka wa 2026 umefika na hakuna vile mtafanya. Kuna hii tribunal ambao ni ya HIV and AIDS tribunal, ambao huanga inaangalia hiyo mambo na masuala ya mambo na mtu kutangaza status za mtu iweze kumchukulia hatua. Tumeona watu wengine wakipigwa mpaka fine kubwa sana. So tunataka hiyo tribunal ichukue hatua mara moja. Hao wengine ni the KEWOPA, Kenya Women Parliamentarians Association. Wamama wengine tunataka pia nyinyi tuwaone. Hii ugonjwa ulisema huyu mheshimiwa ako nayo ilikutoka wapi? Cause kama ni ugonjwa ukimwi ni mimi na wewe. Wewe ni unajua kwa nimetoa. Wewe ndio unajua nipata aje. Tungetaka kujua. Sababu ulisema ako na ukimwi. Tema uheshimike usembe. Kama ilikuwa masaa mbaya labda ulikuwa umetumia ile uji ya wasee ukakuwa umepoteza network. Unafaa pull down hiyo comment uliandika kwa X na uapologize na hata uapologize kwa wanawake wote. Wadhi Siaya motone yiro mag tend riwruok ma Kuppet bade ma Siaya campaigns osemako mach ka jochung' koro dhi nyime gi tero oboke magi mondo mi puodhgi. E apisi ma Kuppet bade ma Siaya tim maluongore ni Team Change ne ochwalo oboke magi mondo mi opuodhi ka gisingo makawo tele county no. Kano loso gi jofwambo John Katoni maloro bedo jakom to ne jopuonj ma Siaya dwaro telo marango chal ma tijegi kendo winjo dwachgi gino ma osingo timo prono ni oyiere. Yiro ma Kuppet ochan tarik 7 dwe manyien. Nyoro office ka nyoro ikelo na election nomination forms gi jokanyo mag Kuppet madwa chung e kura ma wadhi bedo go dwe mabiro mar 2 tarik 7 e Siaya town ka. Wadhi bet kode Ramba Holy Cross Hall Makarapul e Siaya town ka.
Nyoro nya yudo nomination forms mag jopuonj madwa chung 15. Gin nyo bet gi kelo maggi ka gileng nyo gidwa koko. Style manyo giyiero en mar kelo gi yo mamos modimbre mamos. Kawuono be wachako wayudo 15 moko. Gin be ne gikelo gi style mamargi gilo gi mor. Onge makosa kanyo, mano be style magiyiero. Koro duto wan gi jopuonj 30 madhi laro positions 14 ma wadhi bedo go e kura ma wadhi bet go next month February Siaya ka. Positions midhi laro in position mar jakom gi jalupne, jakeno gi jalupne, jagoro gi jalupne. Then wan gi secretaries, wan gi organizing secretary, wan gi secretary mochung ni gender, wan gi secretary mochung ni jopuonj secondary, wan gi secretary mochung ni jopuonj mane colleges kaka teacher training colleges. Wan gi position ma secretary mochung ni jo JSS, mochung ni youth, jomatindo, mochung gi jomamine, mochung gi jogo be ma kizungu luongo ni abled differently. Koromo gi tok report mar yiero ma Kupeta County ma Siaya okaw yo mokwongo kidi mabor pod wantiere kod mathoth moiko ni chenro mar migago. In a world where family is everything, how far will one man go to claim what he doesn't deserve? Viusasa brings you a new and exciting series, Ahadi. After years of lies, Hans, and often returns home, but the truth he's hiding could destroy everything. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Will he inherit the riches or face a bitter reality? Anatokea mtu pasipojulikana, anakabidhiwa hii ofisi. Huu sio usia babangu. Visit viusasa.com today and enjoy exclusive dramas. Duto teka unusiye gi wachno. To ano kabibet ka ikinyuome. To kate arus mare ano kabibiro. Ere kaka ininyalo timre gosipre malich kamae. Kosiparo ni nen mana kende ka. An kamora achiel kode. To joma ni kate bende ni kode. En chunji adek. Osiep. Hera. Koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timre. Maye yawa. Ikrine wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 otieno. Mana Ramogi TV. Dial *812*784# to get a classical as your skiza tune. Ruoth paki jothurwa, an nyinga Trevor Ombija, jandingo panga jonyakach dendo Ombija taya nyakwar guok ocha pesa. Wadwaro nu higa manyien maber, higa mar 2026 ma higa mwadwaro nu wamakre kaka oganda mondo wang'e ni wadhi mbele nang'o, to mogik waherre. Kendo higa mar 2026 biro bedo higa maberie mogik nikech Nyasachwa mane polo emwaketo mbele. Erokamano kuom medo kete Ramogi TV chenro mar migago. E kinde ni ma yiero maduong' kayo higa manyien, moko kuom jotelo mag siasa e gwenge mag Imbo mar Kenya oyango kweth manyien mabiro bago kampen gi ageto mane oyier jatend piny Kenya William Ruto e tielo mar ariyo. Kane gitwak e boma ma Kakamega, jotelo gotelni kod gavana e kaunti no ma Bungoma Ken Lusaka kod jood bura masiro piny owacho ma Manywanda wacho ni dwaro margi en manyo ombulu ne jatend piny Kenya William Ruto. Kenya Kwanza, but elected
kwa kauli moja ama namna gani? Mbili. Lakini mbunge wangu anaenda long term. Sababu we are not saying 2 term just for the sake of it. We are saying 2 term because of what we are doing. Na kwa hivyo tukitoka hapa, we want to be positive. Don't talk about negative things. We want to talk about our achievements as a government. So we are saying, as a team, you now become ambassadors wa Mheshimiwa William Samoei Ruto. Everywhere that we go, kule Bungoma, Vihiga, kila mahali, Trans Nzoia na kila mahali, we become ambassadors to ensure that William Ruto gets his term. So the agenda of today's meeting is to organize and arrange Western Kenya for Ruto 2027. Tunataka tutandaze ground kabisa Western, tupigie Ruto kura zote. Western region tumekaribia presidency. Tumeikaribia. Tusivunje mtungi kwa mlango sahihi, tumekaribia. Let us support William Samoei Ruto's re-election for 2027. Even if you look at the opposition, is there anybody there who is formidable, who can wrestle William Samoei out? Are you seeing any? That's a confused group. Sisi watu wa ODM pia tunaweka strong structures wapi? Kwa ODM, when we have 2 parties with strong structures in a region, then we are sure of delivery. Tim mar Algeria nong'ado tiko madonjo quarter finals to loyo tim mar DRC goal 1-0.